Ramogi bang'o ke ywe wadhi nyime gi weche manyien kama ikruok ne yiero madundo ma Ol Kalou chopo e ng'iende kinde maduol ma ochung' ne yiero kod keyo e pacho ka IEBC otieko chenro mar keyo sanduge kod otese mag goyo ombulu e kuonde luto ombulu 144 mayudore kar chung' od burano. Arita kwe bende ong'aw malo e apeyni madonjo Ol Kalou kuonde luto ombulu kaachiel kod kar kwano ombulu maduong' e sikund sekondar ma Ol Kalou. Kwan mamalo mag obila okuor motelo ne ombulu odiechieng' makiny marakore gi tulo moro amora kaka jafwambo marwa mar siasa manitie Ol Kalou Chris Owino koro leronwa. Seche manok motelo ne jogombulu 73,480 ma Ol Kalou chomore gi debe kendo yiero ja od bura margi manyien. Arita kwe ong'aw ewi tado e skund sekondar ma Ol Kalou kar kwan ombulu duto e yiero no. Lochi mag obila ne donjo kod kwan mamalo mag obila, ranyisi makende ni sirikal oikore mar nenore wang' gi wang' kod joma chano kelo tulo odiochieng' makiny. Kaka yo mar kedo aching' kod jogo manyalo bedo gi paro mar kelo koko odiochieng' makiny, obila mawuok e bede migawo mar obila duto onywand e chenro mar kelo arita. Adiera mar siemno oyangore e kinde maturubi marwa omenyo obila machalo lowo katimo orako e pap moro mopondo e kar chung' od bura ma Ol Kalou. Kata mana apeyni madonjo kendo wuok Ol Kalou bende omi arita mapek ka obila oketo ageng'a e nderni mago mar goyo kogno geche madonjo e kar chung' od burano. Kwan mamalo mag obila moter Ol Kalou osekelo ng'ur e kind josiasa makwedo sirikal mawacho ni ma en yo mar sirikal mar miyo jopiny luoro mondo kik giwuog oko mar goyo ombulu odiochieng' makiny. Watu wasikuwe na hofu kwa sababu ya idadi ya askari. Askari kuna wale ambao wengine watafanya kazi, kuna wengine wanaitwa standby. Korka korgi, IEBC lero ni ma en yo makende mar neno ni chenro mar goyo ombulu, kwano ombulu kaachiel kod lando jaloch odhi nyime ma onge chochni moro amora. We do not expect that any person who is not accredited shall be allowed into the polling station except the voter. The tallying center has a specific number of officers. The polling station inside has 2 officers. The general area of the polling station also has officers on patrol, and therefore there will be no interference, no suppression. Yiero ma Ol Kalou oywayo chung' 9 moting'o Sami Ngodho mar duond bura mar DCP, Samuel Mushina mar duond bura mar UDA kod Wilson Kigwa mar duond bura mar Jubilee e kind jochung' mamoko. Ol Kalou nigi wards 5: Rurie, Karau, Kanjueri Ridge, Kaimbaga kaachiel kod Mirangine. Yiero madundo ma Ol Kalou biro kaluwore kod tho mar jaod bura margi machon moseneno David Kiaraho e chak higa. Bang' dweche bura mag campaigns ma iye tek e kind jochung' 9, jogombulu 73,480 ma Ol Kalou odiochieng' makiny dhi goyo ombulu mar yiero jatelo madhi telonegi kuom thuolo mar higa achiel gi dweche 3 mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Ol Kalou, Nyandarua County.